chenro mabende biro bedo katimore kabe nyawadwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay biro bedo kaluwonwa misa makende alam ni ringre ang'wen mabende pi oula ywero e gwenge mago mag Sindo kaluwore kod oula mapek mabende osebedo kanene kor gwenge mapacho ka. Inyalo paro odiochieng' manyoro nyakwar Mgejwang' jaul wach e lo piny owacho mano Isaac Mwaura nwacho ni kanyo chopo odiochieng' manyoro jo Kenya 289 gin mago mabende oseyangore ni owito ngimagi kaluwore kod oula mapek. Koro miyo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay jafwambo marwa Ali Abich biro bedo kaluwonwa alama mag ringre ang'wen mabende biro bedo ka itimo. Ponono ni alama kamano biro bedo kachako kapok watieko chenro mar mbaka oromo kanyo saa 5 mar onyango wabiro bedo kadhi e kaunti ma Homa Bay achiel kachiel mar mondo mi wane tipo makamago. Kopogore gi mano nyakwar Mgejwang' aduoki e kaunti mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono riwruok mano mar Azimio la Umoja bende biro bedo ka gibago tiegruok makende ne jood bura magi. Tiegruok ma kama nyakwar Mgejwang' biro bedo kachako kanyo saa 3:30 mano mar okinyi ma kawuono. Tiegruok ma kama nyalo penjori ni en itiego jood bura mago mag Azimio e wiang'o. Ibiro bedo ka itiego gi nyakwar Mgejwang' kotenre kod paro mano mar chik mar omenda mar higani kata finance bill mano 2024. Kopogore gi mano bende ibiro bedo ka itiego gi kotenre kod NADCO bills ka bende igeno ni welo mamoko ma bende biro bedo kanyo gin kaka jodito mago mantiere riwruok mar Azimio kanyakla kod jodito mamoko ma bende osebedo katelo ne riwruok mano mar Azimio e kidienje mopogore opogore. Romo kamano chako saa 3:30 e magawa moro mantiere kaunti mano ma Nairobi. Jofwambo mago mag siasa biro bedo kaluwonwa romo makamano ayanga. Kopogore gi mano e kaunti mano ma Migori bende nitiere chenro mano mar chiero yawo mopogore opogore e kaunti ma Migori. Magi ni yawo ma bende nochake kinde machon kata mong'ere gi dho ngere kaka colonial era. Koro odiochieng' ma kawuono bende jafwambo mar e kaunti mano ma Migori George Juma biro bedo kaluwonwa chenro makamano ma bende gavana e kaunti ma Migori nitiere godo mano mar chiero yawo mopogore opogore. Moko kuom yawo e kinde mamoko ma bende biro bedo ka ichiero oriwo kanyo yawo mong'ere kaka Silanga, nitiere Nyamome, Nyegesese kindi yawo mamoko. Yawo makamagi nyakwar Mgejwang' ibiro bedo ka itero negi fingerlings kata mana nyithi rech kaluwore gi ranyisi ma bende ineno e tipo makama mano mar medo kwan rech ma bende nitiere e kaunti mano ma Migori. Atika negi kaunti mano Mombasa kama jafwambo marwa George Aoko nitiere. Kaunti ma Mombasa okiny ma kawuono Aoko biro bedo kaluwonwa chenro mano mar kedo gi yedhe mamero ji e kaunti ma Mombasa kanyakla kod kaunti mano ma Lamu. Kantiere riwruok moro mok mar piny owacho mong'ere kaka Muslim Education and Welfare Association kata MEWA ma bende biro bedo ka romo gi jood bura gibiro bedo ka giromo gi riwruoge mopogore opogore mago mag kanise mano mar neno kaka inyalo konyo rowere kata mana nyithindo matindo mar kedo kod tiyo gi yedhe mamero ji mane kaunti ma Mombasa kanyakla kod kaunti mano ma Lamu. Romo kamano chako nyakwar Mgejwang' saa 3 mar okinyi obiro bedo korumo saa 6 mano mar odiochieng'. E kinde mamoko ma bende gibiro bedo ka gitwake bende en tiyo gi mogoka mane kaunti mano ma Mombasa kanyakla kod Lamu. George Aoko luonwa sigana makama. E kinde mamoko nyakwar Mgejwang' waluoni mathoth odiochieng' ma kawuono duto te ibiro bedo kiyude weche magwa manyien mago mag migago kono romo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Mamoko ma bende biro bedo katimre kapok oromo saa 5 mar onyango Joyce Oduor biro bedo ka keloni. Wakayo gi sani nyawadwa Joyce Oduor oseikre gi twak. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. You guys watched the game last night?
Of course, on Showmax. Showmax iko na bot? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Yes. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Miyo makwedo paro ma okare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjet gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjet. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV.
Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago nyanka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha Beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken Wukich tichario tichadek tichangwen ticha beach sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. The entertainer maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachuni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach sangwen otieno. Miyo makwedo paro maokare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umo gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye.
to gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar Gin Kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakora Mugia Jongo sekalo dakika 34 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono akaw thuolo makende mar rwaki e twak mar 2 e chenro mar Mbako Romo matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugia Jwang thuon wach modwa twake okinyi ma kawuono otudore koda jod bura penjo mabende wapenjo kanya. Jod bura luoko jopiny kose oyo mane momiyo okinyi ma kawuono antiere kod welo 3 e studio marwa achiel kachiel e kaunti ma Nairobi kae. Wadwa goyo mbaka mar mondo mi wapenjre aneni to jod bura ma kinde mang'eny jopiny ema yiero mar mondo mi ochung' e lo jopiny kata ochwal dwach jopiny e nyim od bura kacha. Bende gisebedo ka gitimo tijgi kaka dwarore kose giluwo mana gigo ma sirikal dwaro. Kalo ni nyaka sani wang'eni e od bura kinde mang'eny wantiere kod kweth 2, wantiere kod kweth mapingo piny owacho kod kweth masiro piny owacho. To nyaka sani od bura mar 13 ma pacho kae wang'eni kweth masiro sirikal kwan margi ni malo moloyo mano mapingo piny owacho. Nyalo bedo ni mane momiyo nitiere buche moko ma od bura kalo to gin mago mahinyo jopiny. Kata kamano e kinde ma magi duto timore bende nitiere jod bura monego be ni keto sirikal tesre od bura kacha. Gin to ting' margi en mane mar neno ni kinde mang'eny ka od bura kalo chik to otim dwach jopiny ma ok otim dwach sirikal. Mane momiyo studio marwa e kaunti ma Nairobi Kenya kwa Ramogi Jwang mana kaka senyisi antiere kod welo 3 antiere kod nyiluo 2 kaachiel kod yawuot mano wuod luo achiel. Wadogoyo mbaka kod geyo makare mar mondo mi wapenjre jod bura luoko jopiny kosango matimore. Suba Churchill oyawre okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber oyawre ahinya. Machiegni twak marwa. Erokamano. Suba Churchill en jaked ne ratiro mar oganda machiegni twak marwa. Erokamano. Wendwa mar 2 antiere kod Rachel Omolo jalony e weche mag telo. Oyawre Recho ichiew nade? Oyawre Joyce kenda moso nyikwa Ramogi duto kuonde duto ma untie kuneno wan oyawre uru. Kenda geno nun maber ambe Nyasaye orita ngima. Erokamano. Machiegni twaka. Wendwa mar 3 nyakwa Ramogi Jwang antiere kae kod Wendi Aura. Wendi Aura bende jalony e weche mag telo. Oyawre Wendi ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawre Joyce samoro ka duogo kae e show tamoso nyikwa Ramogi ageno nun maber. Machiegni twak. Nyakora Mugia Jwang in bende kamora mora mineno wa okinyi ma kawuono ok wanyal wi oko e twak marwa ichwalonwa paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 23600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV YouTube bende wiki kwil god ibiro yudo wa Ramogi TV Kenya. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Wachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono chak kodi Suba Churchill penjo mabende wapenjo. Jod bura luoko jopiny kaluore kod gik mopogore opogore moseneno ka od bura kalo. Kata obedo ni jopiny to ywak ni magi gin gigo mahinyowa. Anyalo wacho ni kaluore gi msimamo ma thoth jod bura osekawo e weche ma mokwongo kani paro higa mokalo ne wach finance bill mar kalo budget. Jod bura nyaka jogo manoyier
duol ma pingo sirikal. Moko kuomgi nogo kura kasiro budget ma jopiny to nong'udho. Kendo nyalo paro ni kuom jogo mane odhi ochiwo pachgi ne komiti mar budget, chiegni 90 kuom 100 nowacho ni chik nok chik maber, en chik mabiro medo dhier, en chik mabiro medo chandruok ne jogo ma yutogi ni piny. Koro wanyalo wacho kendo manyicha ni makoro apani ni pod nie pach jopiny ahinya to mar Minister mar Agriculture. Mithika Linturi. Mithika Linturi manyicha osebedo ka kedo kendo kwero jogo mawacho ni no usne jopur mbolea manigi mibadhi e iye. To Mithika Linturi ramarama ni onge gima rach e mbolea no. Magikone jo sirikal mochung' ne standards, Kenya Bureau of Standards, odhi mopimo gigo moyudo ni gigi nigi kasoro. Tiyudo ni ka bang' jobunge ma dhi mana 140 gi wiye gochiko owacho ni ginie makosa ne nitiere kato gimiyo komiti matin. To sani koro wanene runinga kato tese ka mafuambo kendo keyo ni chal ma pesa nochako kalo. Masoya no chiu. Lejiko kucho giluongo ni bahasha marabuor. Ma ok nyis gima ni e iye. Ni chal mano wuotho. Koro en seya ahinya ni jogo ne waore lejiko mondo obed kaka wengewa, obed kaka itewa, mondo ochung' kanyakla gi jopur manyicho oyudo hinyruok ahinya modhi asara kong'iewo mbolea mane ginyalo loso kendgi gi kund dhok, nikech mbolea moko menchi usogo moko kuom gin manyiwa ma ng'ato nyalo loso kende dalane, onyalo kunyo buto loso manyiwa manche uso ne jigo. Koro jood bura ok ni kod jopiny. Tiyudo ni mano timore nekech kata kapok idhi e gimomiyo mano timore, mak mana parono gi kanyo wawinja ni Recho kaachiel koda Wendi bende kalone wabobedo wapenjore nang'o magi timore, nikech e kinde mag kisera mar ombulu to gintiere ground kacha gilombo jopiny mar mondo mi jopiny olutnegi ombulu ka gisedhi od bura. Nitiere kata mago mokuwe od bura, obiro chopo od bura to pok nonene kata kochung' malo koloso. Recho korka kori, bende jo od bura mari lose od bura to bende jo od bura luoko jopiny? Erokamano Joyce, iketa matek nikech ndalo moro jakom nowuoyo to wacho ni nitie jo od bura ma ineno anena mana seche ma gidhi losre kata gidhi e chokende. To achiel kuom jo bura go nen mara Mabondo constituency and en wach malit ni iyieri gi jopiny mondo idhi tetea ne jopiny, to seche michopo kucho to kendo pachi wil ni gimomiyo an kae an gi responsibility achiel legislation representation mondo ane niya weche ma awacho kata mwapase lejiko kae e bunge kae gin weche makonyo oganda. Tiyudo ni ndalo ka ndalo ng'eny jo od bura kendo nyocha gazet, I don't know ni en gazet mane manyocha ndiko ni MPs for hire. Iyudo ka koro gin gilokre gir loso hala kech seche magine bunge kacha ni idwan wakal bill makama into law, kuwakale to ng'amo propose bill cha neno gikando e basha marabuor ni mondo gitim ang'o, mondo gikal gini to wigi wil gi gimoro achiel Joyce ni sani gin jo od bura to gibobet jo od bura nyaka chieng'. Ndalo moro politician moro nowacho ni kik laws ne enemy mari. Los makata in inyalo luwo kata in gibro konyi. Tiyudo ka gin giloso laws ka wigi wil niya oyo kiny to kata nadwa nyiewo mkatini, kiny abadwa chulo insurance mar gari. Seche ma mbolea marach odhi e puothe kata en gima toxic manyalo hinyo ng'ato, abe dipo ka chiemo ni ochope ang'o e mesa na machame matho ka en gima nego dhano. Omiyo
en gima lit ahinya ni ndalo ka ndalo waneno ka jotendwa mwayiero ok chal gi gimomiyo nwayierogi. Giwuok oko kacha ka giwacho ni an kuseyiera adhi gora ne jopiny, an kuseyiera adhi kelo chike madhi gero ganda, an kuseyiera adhi kelo chike mamiyo watimre nade, waduoko kata bech ngima piny. Tiyudo ka sani kata mana kaka Churchill wacho, kwa neno the last financial bill 2023, iyudo ka majority kata jowa notime nade, nogo e sei niya gini ber. To sani koro hinyo ji duto nyaka gin giwegi. To joma hinyra hinya en jowa mampato gini otimre nade ni piny. Omiyo kwang'iyo in totality ni bende wabunge osetimo tich monego bed ni gitimo. Tibo yudo ni yes, gitimo, to nitiere pesni moko kata soya moko makalo, momiyo gikalo chikni mahinyo ganda, kaka waneno kaka aparo ni wanyalo discuss Finance Bill 2024. Tiyudo ka gin onge ng'ama wuoyo ahinya motegno ni gima kama timre nang'o. Ineno wigi will ni kete seche mangi introduce car circulation tax ma 2.5 cha. To gari ni ka en gari ma en 7 million to ebo dhi mana chulo 210,000 mo okonego be notimo nadi, okonego be no chulo. To mano reduce disposable income mar ng'ato. Omiyo nego gibe gi par matutni gik mwandiko gi especially iluongo nang'o Kuria Kimani. Onego be nong'iyo tut mag bills mogikalo, especially when it comes to finance bill. Nekech ochalo ka gima en okete kacha niya, in dhi gori agoya ni gimoro amora ma sirikal dwaro timna nade dwaro nokal. To ni penjo gimoro ka ni chako. Kiwacho na ang'o momiyo gigi timre, ang'o momiyo kata yudo ni bills kala moko nego bed ni kalo. Wewa make kuma ang'o momiyo gini timore, mano wabro bedo kwa bire nikech nyalo bedo ni usewacho ni nyalo bedo na achiel kuomgi, nyalo bedo ni nitiere bahasha moro marabuor ma pong kotimo mamoko pasore lwedo mamiyo jod bura seche moko gikala chike ka ok ging'eyo. To kata kamano wantiere kod kweth maketo sirikal tesre, gimbe gintiere od bura kang'o momiyo kinde mang'eny gineno ma kama timore to gilinga thi. To bende pono nitiere okang' moro ma ginyalo kao ka gineno ka chik ikalo gima ok gidwar kata maji mang'eny ok dwar. Wendi korka kori, imbe ni nyalo ng'isowa ka jaod bura mari wuoyo ga od bura kacha, to ang'o momiyo nyaka sani bende jaod bura luoko jopiny? Erokamano Joyce. Ipenja ka jaod bura makorwa be wuoyo ga. An proceedings maseneno live e TV kachacha, anyawacho gi chir ni pok anene. To oken paro na kenda. Seche moko gina mineno gi ka gidhi konyore. Oken paro na kenda, nikech kata mana biro atemo wuoyo gi jo home moko. Apenjo gi uneno nade wach jaod bura wacha. To en gimoro ma osetimore, nitie mana few names ma waneno ka wuoyo, a few people faces ma waneno ka wuoyo to gin maging'ere gichung'ne ratich jo Kenya. Gin mana matin to gin faces ma wang'iyo godo. Lakini kipenjori ni jomoko ok wawinj ka giwuoyo e od bura, to ok wawinj gi kata ka sago kura ka gichung' motegno mondo giteteane wananchi. To king'iyo wabunge ma wan e parliament kae gin jo siasa. To shida mar siasa ma Kenya kae osekethore sana ni koro wan gi the groupings mo wan go kaka sani wan gi Azimio to wan gi Kenya Kwanza. To yudore ni kochopo kar voting to koro gicha gi vote kaka jo ping serikal to gi jo manie serikal. Koro yudo ka wan gi issue wach moro mowuok, ten wach moro ma inyo jite. Inyo mheshimiwa to inyo ja Kenya. Koro yudo ka nitie weche moko ma ginok ging'i ni ma wa discuss issue ni, but ging'iyo ni jatelo ma group wani owacho nang'o. To yudore ni kidhi against gima jatelo dwaro, ichaki keti e let iwacho ni in traitor. Koro gichaki mi nying moro ni iketho iuso ji. Koro en gima oseketho oseinyowa sana, nikech iyudo ka koro waonge gi ok watim gigi ni koro wan sober wa discuss issue kosebedo to chalo ka gima osebedo determined from the word go ni mae wan go yes to ma wan go no. Ma kidhi against that okori chaki neni ni ng'arach. To koro king'iyo kata for example wach impeachment, nitie moko ma waneno ga ka
kata jo Kenya gimbe girito mondo gine ni jo bura gi dhi wacho nang. Gin moko ma ogin ni gin siri. Gitimo allegations ma osebedo kuom gi gin moko ma, for example kaka panelist one wacho wach mar Linturin. En wach cham mokethore to ma is a leadership issue nikech onge kaka serikal nyalo golo gima dhi inyo jo Kenya. To ma gima ji cham ngeni en gima ji chamo. Matende ni odhi affect nyaka jok mochame they affect health margi. Koro matende ni okwangi weche gi ka wan soba ni wa discuss issues waonge gi issue based politics Kenya ka. Wan wang'iyo ni jatendwa wacho nango to ka wacho kama tango madhi timore next time ok bi mia nomination, next time kadok ir jopiny gibo neno ni auso jatendwa. Koro kamano kaka ging'iyo gik moko. Matinde ni jod bura nyalo bedo ni ging'iyo gino ma jatelo wacho. Kata kamano adwa ni wawinja ne mano gima jaod bura ma Busia mano Caroline Omanya no wacho odiochieng' manyoro jafombo marwa Chris Owino nobedo kode kod twaka ka bende negi temo nono gimomiyo Linturi notony moko thiche oko e apisi kaka jatend migao mar pure pacho kae. Wawinja ne kaka Caroline Omanya jaod bura ma Busia no loso odiochieng' manyoro. In the process, some of the colleagues who had the full story, in their desperation to not allow witnesses, one of them approached me and said, you know, if we do these things to save him, we have this. And I said, all of us, for saving him. Okay, so he has a fighting chance. But he has sent packing an MD and other junior staffs, they've been sacked. And she said, haitawezekana hivyo tu ndio vile kutatoka because orders zimetoka juu. Mano Catherine Omanyo mano jaod bura ma Busia owacho kanyo ni orders zinatoka juu. Jod bura sami yiero nego bed ni ging'iyo orders kata gik mawuok malo koso nego bed ni ging'iyo dwach jopiny. Suba Churchill nikech en gino malit ahinya ne en achiel kuom jogo mano yiera mane nitiere kamiti mar ji 11 mano yier mar mondo mi otim nonro ewi jatend migao mar pur Mithika Linturi. Nyalo bedo ni nitiere jomoko mano chutne gi bor kanyo kata no mi asoya moro matin mar mondo mi gin koro giluta mbulu ka koro gi favor Mithika Linturi. Orders onego wuog malo koso nego be ni ging'iyo ni gini no inyo jopiny ok winj makare. Ing'eni mokwongo tij lejiko nyimine ga gi oselero maber ni tij jalejiko gin adek. Achiel emomiyo chon kane watindo to mjumbe MP niluongo ni mjumbe tiende jaote. Jaote no tiende ni ene mane kanitie gimoro matimore gweng' ma no relejiko to ene ma iwinjo duonde kucho nikech kuche milose chik. Mano tich achiel mar mjumbe. Mar ariyo en loso chike nikech waduto koro wang'eny ndalo moko chon ne joluo kucho chon ne nigi kergi pinje community ne nigi jatendgi. Mano koro ok nyalre sani. Biro jo wagunda e Kenya ka noketho mago ma koro ji oriwore kanyakla obedo kaka piny achiel. Mar adek en kagiseloso chik en ng'iyo ni to sauti moa malo cha betiyo gi mwandu gi chike molos ka e yo makare iluongo ni oversight. Koro ka kendo iwacho kae ni jok monego ofis monego ging'i notiyo gi mwandu jopiny maber, otiyo gi chike magiloso maber, nie ma kendo chak golo duonde ni dwache ni matim gi jolejiko. Nyiso ni jolejiko kata jood bura once no se yiergi to loyalty margi koro dar kuom jopiny odhi kuma chiel. And ing'eni gima kelo mani nikech nadwa wacho to ni wacho na awejo nyimina gi bo wacho achiel ariyo. En ni siasa wa mokwongo poni chien kabisa. Nikech gik mwawacho gi ni jaod bura tije en jaote, en jalos chik, en jang'iyo ni to be ofis mar ker otiyo gi pesa gi chike e yo makare. Jopiny ok yamano. Sama jogi dwaro kura, japiny nyisi ni in waseteri, weri gi weche mang'eny. Kijende oseloso laini, mine oseloso laini.
Koro because jood bura ong'eyo ni jopiny giwegi ok ong'eyo ni to ang'o monego gitim, emomiyo iwinjo ni jomoko ok wuoyo e jiko. Kopenjgi to giwacho ni an abere ground. Tapenjora ni to kibere ground, jopiny noyieri mondo idhi e lejiko mondo iduogi ibere ground, koso onego bed ni ibere lejiko kucho. So we need to puonjo jopiny mondo ging'e ni samoro misigo moko mwaketo go jood bura kaka ni pok ni tero jamni kuma ni Kwale nyako. Ni mano gimiketo go jaod bura. Ing'e ni mano miyo jaod bura koro chako gore pekse ni to tina gol makanye. Magi gik maditere e kuma ne duolo wuoke cha nokal chik kaka idwaro. The second point en ni ing'e ni jandik wende machuok ma kisungu luongo ni poem. Nitie poet moro ni Ayolande. Ayolande ni nondiko poem ndalo moko chon. Higa 1818 kuchuchu. Kowacho ni e piny ka ne dhano mineno wuotho kae nitie tieng' diriyo. Nitie dhano ma conservative, ma en gima nitiere no kodwa no kethre. To nitie moko ma liberal. En gima ok inyalo loko kuom dhano, obed mosomo marom nade. To makosa mi wacho kichako mbaka ni en ni jo Azimio nigi jolejiko matin. Jo Azimio ema noyier gi jolejiko mang'eny moloyo jo Kenya Kwanza. Kata kamano pok waneno gi od bura, pok wawinjo pek margi kata mbi margi. Ting'eyo ni Kaluo wa kocha ochiko kuomgi, achiel kuomgi ka en Senator Mara, noyiera ni to bano gige, bano pienege nodhi tiyo gi sirikal. Kanyicha koro pinego ji nyando, ok awinjo duonde, odhi manyo dongruok. Kipenje ni to dongruok mane misekelo, nyaka ni dhi tiyo gi sirikal, be ok onyal nyisi. Tiende ni kanonyuoli ng'ama conservative, to kati som up to what level? Nikech moko kuom gi professor, moko kuom gi engineer, ji ochiko mano odar Kaluo kuchuchu, modhi tiyo gi Kenya Kwanza. Ok ni ogisomo, but nitiere kido moko ma kati som nyaka level mane. Moko kuom gi professor, to ok lokre. Tiende ni gin jok ma ok nyal kawo msimamo mwachi ni kae machung'e, mae chung' mara e wachni. Koro nitie jogo nitiere piny ka, gine lejiko. Kore momineno ka moko kuomgi yukni kodundu motieti aora. En kuma piringe, kuma yamo dhiye. Yet, en gi title moko an engineer, title moko bukete bath nyinge ka professor, to mano poko konye bedo gi chung' maratiro ni wachni achung' e yo makama. Wawinja ni Recho bende iwinjo kanyo kaka Catherine Omanyo mano jaod bura mabusia uloso kotemo lero kotudore kod bura mano mara Mithika Linturi mar thiche oko apisi, kata kamano yando tony oko thiche oko no lero nwa kanyo gino momiyo mago notimore. Kata kamano in bende idwa nyiso ni ang'o momiyo mae timore, ang'o momiyo jood bura nyaka sani waseneno ka giluoko jopiny e yore mopogore opogore. Kata obedo ni japinya kinde mang'eny ang'e ni jopiny yiero ga ji, nitiere qualifications ng'ato nyaka bed godo kapok ibedo jaod bura. Jopiny ng'iyo mago kapok oyieri, kachiel kod weche mamoko ma be nyalo bedo ni kelo yiero mar jood bura. Moko bende ng'iyo ni omiyowa pesa koso ok omiyowa pesa. Kata kamano ang'o makelo magi ma koro ka jood bura osedhi od bura kacha to koro pachgi lokore, dwach jopiny ok ginon. Mokwongo we awach ni amor gi jowa mane nie the select committee. Nikech ne gichiwo ripode ariyo. Remember ni seche midwaro ng'e kata ka gimoro nyalo succeed, ing'iyo gi kako chakre. The moment mane Linturi oluongi ni wacho ni kori kete no wuo, to Linturi nokwongo to nyiso ni an to onge kuma botimre nade, abodhiye. Mano wacho gi dhoge. Kata kapok ong'e ni to bura ni dhi ni nang'o. Tineno ni seche mane oyier select committee gi speaker ma dhi handle issue mar impeachment mar Linturi, tiyudo ni ne gi make sure ni joma ne oting'o badgi moloyo duto ni Linturi ok dhi ka, ma ka joma timre nadi e joma ne nie select committee. Matine ni already ne giseka opposition ni
ano kane richo fake fertilizer gi omiyo Linturi nyaka dunga. Tiyudo no kaw ji 7 who are pro the government matieni already the weakened the strength mar the committee. Koro kata gima ber mado wuoke machal nadi to already they have an upper hand. Nikech jomoyier ni dhi nono wach ni giduto gin joma support ni Linturi kik tim nadi, and people knew their position kata kapok oyiergi ni Linturi kik dhi. Chiedh nade ni kawo ng'at ma kamano tiketo kani ine makora dwani ing'ad bura ni. Ta already asenyisi ni ano kane richo gi Linturi. Tasinyisa ni in mokine richo ni ine mabede committee ni. And a total of 7 out of 11. Owacho nango Linturi ok nyal dhi dala. Matine ni we knew the outcome. Someone like me, I knew the outcome even before. Nikech ango waneno niya jomoyiergi gin joma nyalo gore no ganda. Koso gin jomo dhi kacha nikech ging'e gima gidwaro. To ging'eyo maber ni wang'eyo maber ni ker kanyocho nodonjo 2022. Gima nokuongo time maberie mogik for himself and to weaken the opposition. Nikech wang'eyo duto ni joma noyiere Azimio ne ng'eny moloyo joma oyier kanye e Kenya Kwanza team. To koro nong'e maber ni koko timo kamano mo okelo babunge mang'eny kore to dhi bet gi a hard time selling his agenda in parliament. Achiel kuomgi ema koro waneno kawuono ni. Ni ose weaken opposition koro en gi ji mang'eny ma chik moro amora modwaro emomiyo kata finance bill 2023 passed and sailed. Ok ni nekech ji mang'eny nohere en oluongo ukacha iluongo ni gidhi PG parliamentary group meeting tinyiso gini my position marango mar party wa. That is the second thing. Mokuongo they've already decided my decision mwadwaro if we are talking about Linturi. Kuri kao jomotim nanadi munge maber ni pro government mondo dhi kacha. Tipo yudo ka nyamera ma Busia mheshimiwa gichung kartien gima giwacho ni oyo kato bedo ni ji mang'eny to nowacho ni Linturi kik dhi to wan ma repodwa gimo miyo waneno ni Linturi tim nanadi onego dhi kendi neno ni points mane gikelo were valid points. These are things which are affecting people. Secondly, yudo ka the government either with it, whether it is opposition or the government, ibo yudo ka nitie gimiluongo ni party position. Ma stand mar party on an issue. Kaka anja Azimio kawuona bonyisi ni wan gi position marwa a proposed finance bill 2024. Mawacho ni oyo the motor vehicle tax apana. Increasing bread apana. Gigi dhi affect ango ngima jopiny. Koro seche midhi kacha tidhi king'enia mae a position mar party. Omiyo seche moko miyudo ka ng'ato wuoyo out of the party position en niya nyaki bede gi ng'at moro miluongo ni having a dissenting opinion. Awacho kamae kate buchwa kacha to joma ng'eny majority miluongo nao ni demokrasia joma ng'eny te neno kama. Omiyo joma ng'eny ka they've carried the day. Okonyiso ni pach nyarawila ok en paro maber. But ji mang'eny neno e party wakacha ni mae position mwatiro nadi mwakao emomiyo uneno ka nitie mama moro miluongo ni Wagashomba yes Wamuchomba sorry mheshimiwa ochung' kar tiende ni kata an ja government to okane ka chike ma government kelo gin chik maber matine ni majority oyie gi gik ma sirikal timo nikech gin jo Kenya Kwanza. To en kaka noyiere oneno ni oyo ma ok ber mae to ken maber wewa wachi kata ng'enia it's going to fall on what kizungu wacho ni deaf ear nikech an ng'ata achiel okanyal gini go ne ombulu mondo kal kapok wadhi e yueyo marwa mokuongo recha ang'e ni pod intiere koda points mang'eny mak mana kanyo mondi wawinja ne wendi bende kapok wadhi e yueyo marwa mokuongo nyaka sani in koro kako riparo ni ang'o ma timore nyalo bedo ni e od bura kata bedo ni oseyier jo od bura gi kowuok e duond buche mopogore e kinde ma gidhi od bura kacha onego bed ni giketo dwaro mano mar od bura kata mar riwruok mar siasa mbele kose dwach jopiny manoyierogi kalore ni magi duto bed wechego mag housing levy mane od bura kalo wechego mag koro Linturi sani koro osetony wantiere kod finance bill mano mar higa mar 2024 ma bende nitiere taxes moko modakelo mabiro hinyo jopiny onego bed ni ging'iyo dwaro mar duond bura kata riwruok mar siasa kose onego bed ni ging'iyo jopiny koro
wase wuoye wachni wach mar ng'iyo jopiny gi ng'iyo party gi ng'iyo jotend party to osemiya paro kendo ni wan kaka jopiny wan gi constitution, wan gi katiba mar Kenya. Article mokwongo kabisa omiyo jopiny power. Wan gi powers kaka jopiny, sovereignty power. To power ni wa practice sama watimo yiero elections. To atemo dok chien koro sani wawuoye koro jod bura ma ok wane ka gitimo maber kaka ne waparo. To gitim gik mane onego bedni waterogi mondo gitim. To kwa dok chien to nitie issue mar accountability. Sama gibedo kanyo isibedo higni 5. Bang' higni 5 gidhi cha giduogo ir jopiny to gicha giuso seragi. To wan jopiny wacha kwa duokogi. To koro bring issue mar the power ma wan go kaka jopiny. Be watiyo kode maber. Nikech ka wan gi power to power ni onego bedni anyiso raticha ni e kura magoyo. Onego bedni sama jaod bura duogo ira, ano kaka japiny onego bedni apenje ni ndalo mane tax finance bill bedo passed ni wache ang'o. Ndalo mane imedo housing levy ni wache ang'o e wachno. Ndalo mane Linturi odhi ogolo fertilizers mokethore to weye ni time ang'o. Mondo koro wambe kaka jopiny nikech koro wabo bedo ko waywagore every 5 years wadhi twatero jok ma ok nyal deliver, jok ma ok nyal chung e pachgi e ratiro margi. Nikech kaka Richo wacho ni kata ko bedo ni ok iwinjri gi gimoro tin ng'ata achiel, binya be gi msimamo mi wachi ni anachung e wachi ni to because of A, B and C gini ok ber, kata ko kan ane minority e wachni, lakini uchungi 190. Ngech koro mbo timore ni koro wan ok wanyal ok ginyal timo kaka nonego beni watero gi mondo gitim od bura kachacha. Alafu wadhi chak wanuoyo mistake to the next circle 5 years wacha kwaduoko gi to gichak gi pass laws ma dhi affect wa. Koro en gima nyanyiso jo Kenya o jopiny ni wambe wa take notes. Onego beni wan gi lessons mwalan gik matimore. Ngech sani to ok gole na setere kom kanyo ok anya gole, ok yot process no kendo ok yot. Lakini koro kochako duogo ira to odwa chako manyo mbulo, onego beni apenjo wabedo gibedo accountable ni higni 5 materi kucho ang'o misitimo nwa tang'o ma anya wacho ni onego pero amedi kura mondo chaki dogi. Koro en point madwa mede wachno mondo koro wambe wase wuoye ni wan gi leaders manya chung ne jopiny, manya chung ne ratiro mar jo Kenya. Lakini koro wambe onego wati gi powers momiwa e katiba mondo water jok manya chung ne ratiro. To koro shida ni Kenya kai pesa oseketho siasa. Gibo duogo corruption, pesa magisani miyo gi committees mondo gigo kura maricho. Pesa go gikuno te magidhi duogo to gicha gimiyo wa campaigns. To wambe wadhi kawo pesa go to chak waduoko gi. Koro embe wambe onego learn lessons. Iwacho ni once beaten twice shy. Lakini wan ng'eni ok wasebedo beaten more than twice, lakini ok learn lessons. Koro en message manya niso jok mawinjo ni wambe onego wabed chonjo, wabed jok ma nigi itgi oko, jok ma alert ni next time wakaw notes wase learn ni gima kama timore. Ka in gi jaod bura maber ok gite gi richo, ka nitie maber matiyo ni take notes. Airo kama na nyewe wakaw yoyo mokwongo Nyakwara Mugi Jongo wakaw yoyo mokwongo waduogo wadhi mbele kotwak ote magi bena neno kiorono wako kale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono abo bedo ka somogi to kiweyo mwakaw gi sani kikidhi mabor. Donge no luongo jo diergi, sepe no luongo jo koko e diero tiendo. Wano luongo jo chenegi, donge no luongo jo diergi, sepe no luongo jo koko e diero tiendo. Anela
Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar abicho kaka daktari wuoyi kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo ae. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kumi nyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Karot lowo maber ga ahinya en lowo mar lwala, clay soil. Ae kod anywang', anywang' en lowo marateng' cha. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Tielo mar ariyo mar mbaka oromo okinyi ma kawuono abro bedo kasomo ote magi, to bende wabro bedo kwa tugdre kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinjane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach marwa mar jod bura luoko jopiny kosang'o matimore. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek, antiere kod Rachel Omolo jalonye weche mag telo, Suba Churchill jakedne ratiro oganda, kaachiel kod Wendi Aura mabende jalonye weche mag telo. Anyisi ni ote magi chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Adona soma ne moko kuom ote ma joneno magwa osebedo ka chwalonwa obede namba mar 2 kata Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Zakiel Otieno wacho ni moko to temo lakini thothgi sirikal ong'waso. Simon wacho ni waol gi miriambo kod badruok ma okwako bunge ma Kenya. Gitiyo ne iyegi, en Simon kowuok Ugunja. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni jod bura wigi osewil gi tijgi, dhogi milimili, gidich gi mit bilie mawuok kuom sirikal mondo gium gik maricho. Bunge tinde thoth ji dhie mondo gidhi gimany fame, giloso omenda mondo gidag e ngima maber. Odhi mbele kowacho ni ok gidew jopiny mane oyierogi, jogi beyo sach manyo kura kendo gisingo jopiny polo. To ka giseyudo gima gidwaro, to ok diwinjgi, gidong' ne siasa manono e liete.
Moko kamera menyo nyaka wacho ni kaninde od bura ka moko to goyo mbaka gi jowetegi mobet butgi sechego to motion mar very crucial dhi nyime en wach malit ahinya. Joyce penjna ni seche ma jaod bura orem chopo dwach jopiny bende nitie okenge ma jopiny nyalo kawo to andhoga mag chama ma ok wuoye bunge to winjo party leader kawnegi okang' mane kata mage. Aluwo twak ka an Umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom ote ma kamano. Jacorando at 001 wacho ni the leadership representation of this country is doomed. We elect hungry men and women who cannot understand the plight of the common man. Odhi mbele kwacho ni the issue of defending Mithika Linturi can only be termed as suspended sanitation. Awuoro most. Jacorando from Kisumu Korando. Jack Kanyadong bende wacho ni Ramogi sani waonge kod MPs worth their salt. Wan kod MPs kata gangs for hire fighting jopiny kendo luoko jopiny. Jopiny odong kendgi gikelo achai kuom ji malich. An Jack Kanyadong moa Yimbo Majimbo. Mago gin paro mopogore opogore ma jopiny ochwalo kanyo. Nitiere Ruth Nyathi Ochieng' ma openjo kanyo. Seche ma japiny kata jaod bura ok ochopo dwaro mar gino mano yier ne od bura Churchill. Ang'o ma japiny nyalo timo to party leader mare nyalo timo ang'o nikech party leaders to pok aneno ka timo gimoro amora e Kenya ka kwang'iyo historia mar od bura mag kwan od bura mosebedo godo e pacho kae. Kata kamano japiny nyalo timo ang'o ka nyaka sani kwang'iyo gigo mosekale od bura thothgi pok aneno kata chiel momoro jopiny. Ing'eni mokwongo ok en adier ni jotend party onge gima osetimo. Machiegni choneno ka party mar ODM okawa tua ne jo county assembly mokariyo Nairobi ka dala ma Nairobi ka mano dhi Karen kocha dala ot moger ne official residence mar deputy president nigi dhi manyo dongruok ne jogi manyicha piyo dala bingi wanyalo wacho ni mano kopogore mana tua. Mar ariyo kata wach mar dar mar jolejiko gibedo jo senator gibedo jo National Assembly ochiko moko mana wacho ka inyalo paro ni party nosekawa tua motemo gologi e party nikech once osegoli e party to koro idong' ka ng'ama fuye lwasi to chik wacho ni once nisedong' ka ng'ama fuye lwasi kamano tiwe kom manigi necha idok ir jopiny koro kacha cha itime yiero manyien. Koro jo party temoga but samoro yo magitemego ok giluga chik kaka chik dwaro. Koro inone ka joka odhi od bura e court doho to doho yudo ka makosa moro doho wacho niya ni jogi ok notimo makosa mar weyo party manoyiergo. Doho wacho niya yo manuriembo go ema ne ok kare ok oluwo ratiro mar chik. Mar ariyo en recall. Nitiere wan jok manondiko chik mwatiyogo sani Bomas of Kenya. Sawacho mang'eny program ni ne an delegate number 463. Kendo ne an jakom mar committee manochung' ne uraia mar Kenya ka kata citizenship kod bill of rights Bomas kocha. Kase Limbarire masani governor ma Embu ne jalupna. To ne waketo gimore chik motelo ne Kenya ka chik maduong' miluongo ni katiba. Ni ka jopiny ok mor gi tich ng'at moro mane gioro kate county assembly, mane giore lejiko, mane giore senate. To gin gi thuolo mar choko signature. Kendo signature midwaro ondike chik kaka inyalo luongo, iluongo ni luongo jaod bura manioro to ok imor gi tije. Apani mondo jood bura itgi olirre. Dwani wan jok motelo ne buche mag jopiny. Wakony jopiny mondo wachoma choma achiel kaka ondiegi choga lecha. Wachoma choma achiel muagol oko. Kato itgi biro lilore. Seche moko mano nyalo bedo puonj makare ne jogo. Mondo bed puonj ne jogo. But chikno wacho niya ok inyal luongo ng'ato kapok okalo higni 2 nikech nyaka ing'e to be tijno tami adier. Koro chik oketo okang' ma nyaka iluw
Mokwongo ok inyal chako gino ka ng'ano pok obede ofis kata obede od bura higni 2 bang' yiero. Koro warito nikech higni 2 go chiegni rumo. To ubiro luonga e studio ka. Ko uneno ka mako moro ma hicho moro ma adwa mana go piny. Achiel kuom ochiko ka. Adwa chomo moro. Ageno nubo timo mano mapiyo mar mondo mi obed lesson ne jomoko. Because wan mana oketo chik no to nikech jo Kenya paro kaka nyamera ne wacho ni en gima tek. Of course okete matek ni mondo kik jiti kode oyuma. Ingeni samoro nyalo tiyo kode nikech ni chung kode to yombi. Koro pod in gi jure chunyi. Koro nokete ni inyalo mana chako timo mano bang' higni 2. Koro mano nitiere ma jopiny nyalo timo. Ma ng'ama penjo ni ang'o ma jopiny nyalo timo? Jopiny nyalo luongo. Kendo wacho ni gigi signature kosechoki titero ka election commission. To election commission confirm ni jogi signature gi mag jok manogo kura. Obede ward, obede constituency, obede ng'amudwa luongo cha ni e senate, gin jogo mane gin jogo kura manogo kura manoyiero ng'ano e ndalo mane go kura. Koro jopiny ok ni onge gima ginyalo timo, nitiere atua ma ginyalo kawo. En mana ni samoro nikech japiny ok ong'e mano, samoro kia kaka itime, dwaro ni ji kaka wan un joked ne ratich oganda, joked joratiro mag oganda ema koro okawo lweny nikech samoro ka jopati oteme to gidhi e doho to doho yudo makosa moko matindo timo. Tang'o momiyo un kaka joked ne ratich oganda pok waneno ka ma timore, nikech kinde mang'eny od bura waseneno ka kalo chike ma oko mahinyo jopiny. Pod urito ang'o momiyo pok ukedo ne jopiny kata ratich oganda e yo makare? Kalore ni ok en mae mokwongo kende, wasebedo kod od bura mamoko mopogore. Wang'eni mae od bura mar 13. Wantiere kod mano mar 13 to gitiyoga kuom thuolo mar higni 5 kapok wadhi e yiero mamoko. Urito ang'o? Ma ing'eni chik mar luongo jaod bura ni kata member of county ochako tiyo higa mar 2013. Chik machon katiba machon onge. En chik meche wakelo katiba mar 2010 ni. To en gima rach ni nyaka ne kete onge ng'at moro mosewuok mokonyo jopiny ni kamae kaka unyalo luongo MCA, kaka unyalo luongo member of National Assembly, kaka unyalo luongo senator mano yiero, nikech governor to nyalo bedo impeached. Ma MCS osebedo katimo. To yudo ni MCS be nitie moko ma kano oseyier to koro bagni en wach mar party ok odwa winjo. To mae momiyo bedo jatend party e Kenya kate kabisa. Nikech sama ng'ato dwaro tiko mar party modwa dhi go e county assembly kata legico to bolore malito kiyiera ni kokufwenyo ni kare en party ni notiyo go mana kaka badge. Kata kaka stepping stone mar mondo mi oyud gimoro. Kose gine to ogweyo. We wawinja ne Recho bende wanyalo wacho ni mana kaka iwacho ni e kinde mane tok yiero mano mar higa mar 2022 ne waneno ka duond riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja mane nitiere kod jod bura mang'eny ahinya od bura. Kata kamano waneno ka moko kuomgi nokalo tong' bodhi e riwruok siasa mano mar Kenya Kwanza. Ma bende wang'eni wach ma kamano nokelo ywaruok ahinya od bura ma speaker mar od bura ema koro nong'ado bura ni koro Kenya Kwanza mantiere kod kweth mathoth to Azimio nitiere kod kweth manok. Seche moko kalo tong' ma jod bura gi timo koseyiergi. Ere kaka mano hinyo jopiny ok winj dwaro margi kata ok chop ratiro margi e yo makare, kata ratiro margi ok chwale od bura kata e yo makare. Mano wuok e riwruog siasa ne kidhi e riwruog siasa machielo. Erokamano. Ing'eyo mokwongo en ni seche miyieri nonetheless ichung as an independent candidate. Tichung kiwacho nabotimo 1, 2, 3 kaka nachung gi ODM, to gik miwacho gi begin in line gi agenda mar party maru ma bende dwaro yudo telo. Omiyo okinyal wacho ni anabotimo kamae to king'iyo the blueprint mar Azimio tiyudo ka gigi midwa timo gi not in line also gi gang'o gi Azimio. Mano bende nyaka wang'e. Omiyo seche michung miwacho ni kawo badge mar ODM midwa fuyo godo, to nyaka ing'e ni gik madwa timo, yes anadwaro bet mbunge, to mbunge tije na 1, 2, 3 to mondo atim 1, 2, 3 monego be natimogi, to party na ma bende dwaro kawo telo ento wachi ang'o kulingana na education, kalure gi pi, kalure gi gik kamagi be one in line. Tiyudo ni seche ma iyiero wa
kata ma jowa oyiero to giwuok kacha mana kaka Subo sewacho to giwuok ka giwacho ni an kiseyiera tadhi gora ne Azimio kendo ng'enywa ne wacho nang'o adhi konyo baba malo kunyalo paro wachno ni adhi konyo baba ng'o malo ang'o miyo ne giwacho ni gidhi konyo baba malo mondo gine niya agenda mar Azimio ma wasel ne jo Kenya cha gika bende baba dhi timo kaponi baba ne en president omiyo kowuoyo sani to wacho ni koro nikech jo Kenya kwanza emanien government jogi ng'iyo ni nwasel agenda mane gisel adiera makende kineno gima ne giluongo ni the plan gi gima koro gitimo sani quite opposite nikech ne giwacho na achiel wadhi konyo mondo ngima odogre nadi odog piny to waneno ka opportunity mora ma giyudo en niya ang'o ma wanyalo timo mondo wa tax this wa overburden the people omiyo wacho ni jowa mawuok kuom Azimio modhi ne Kenya kwanza mokuongo ne gikalo against chik nikech king'iyo constitution mana kaka Churchill wacho ondiki maler article 97 or 98 thereabout how you can recall a member of parliament for example ere kaka inyalo luongo jaod bura tachiel kuom gigo momiyo jaod bura inyalo luongi en niya one you have either resigned iwuok e party ni or you are deemed to have resigned when you say deemed to have resigned matine niya koro iwe agenda mar party inisel agenda mar Kenya kwanza mane mwasenino gi jood buchwa aboro gin aboro koso chiko jood buchwa gi ochiko manyo wewa koro gidhi e Kenya kwanza koro agenda mano nego bed ni giuso cha mar party wa giwere godo gin koro gitimango giuso agenda miluongo ni the plan mano e gima article no wacho there are many ways minyalo luongo godango minyalo luongo do jaod bura achiel kuomgi en ya through political party tribunal ineno ni oyo ng'ani to waseneno seche duto mowuok to wacho mana ni koro we embrace the plan omiyo okosel agenda mar opposition koro wadime to have resigned from us koro enen jakocha kendo kanyalo wacho kendo gichiribo yudo kata ng'ato kaka Jasuba Mark wacho ni oyo watiuro ge sirikal ok no yiere mondo dhi otige sirikal mana kaka nwasewacho cha ng'ata moyier madhi e lejiko madhi e bunge odhi kacha to do specific three issues legislation oversight and representation matine ni you are oversighting kata ni in ja Kenya kwanza to kineno ka kero kelo chik mok ber madhi hinyo ganda to utimo nade ukwer ni oyo mae ndiyo wan jo Kenya kwanza to koro wamakre niya tich monego ati en tich achiel to mondo girwa ni odhi maber koro wamakre wacho ni oyo chik mikelo gi ok en chik maber ineno kata sani ero wawuoyo finance bill onge chieng' mosebet piny mowacho niya finance bill manyocho kal 2023 cha what was the impact ohinyo jo Kenya machal nadi koso dhi kodwa maber machal nadi to kane niya sirikal ne dwa loso pesa bende noyudo pesa nikech pod waneno ka sirikal to kwecha to nikech ne giwacho ni mondo wawe kwecho we walevi more taxes bende waseneno ka appetite mar kwecho odok piny mondo koro gimedara taxes mondo wach niya numedo tax wayudo nyithindwa dhi school ineno kata sani capitation pokotim benitiere kata program mar chwalo chiemo ne mar chwalo chiemo bende ne gigolo matine niya chik maber mane ker manosenindo Kibaki nokelo mondo nyithindo bede school cha dhi timre nade dhi dok attendance dhi dok piny nikech ng'eny jo wadhi kacha makata nyathi ma onge chiemo odgi to chieng' no bodhi ang'o obdhi school matine ni wadhi neno ka namba mag nyithindo manie school otimre nade bendo reduce ema temo wacho niya bende jo wamu kete bunge gi ging'iye niya let us assess the performance of the other finance bill 2023 its impact e wananchi to koro kama wachope kawuono ni mondo wach niya mkate wa medi be ging'e ni nyithind school ng'eny gi depend on bread koro wang'ni wadhi neno ka nyithind school ema wuok oko gi twigs ka wacho niya Ruto must go nikech ang'o koro gibo donj kuomgi chiemo magi chame yo mayot bende koro timo nade imayogi winjane wendi bende recho just a second that's 1 second kindly to it is important gimoro Churchill owacho to mane gima hinyowa kaka oganda ahinya ni waonge gi rieko nang'o with civic education pok ochopo ne jopiny ng'ama onego bed ni timo civic education no first en IBC
is entitled to do that. Mondo gipuonj jowania kidwa yiero nyarawila. Iyiere nikech ang'o? Iyiere nikech nyarawilo biro gi party, kosi iyiere nikech nyarawila sera maber manyalo konyi. Ang'o momiyo kawuono wacho niya kik wayier jomar are corrupt. Ang'o momiyo chik wacho ni kik yiergi to kendo iyudo ka ok oyiere ticha kikawe ikete okang' machielo mondo tel noganda. Omiyo kwawuok motegno kendo I'm waiting Churchill mondo ane ng'ami chako gono ane kanyalo konyi. Mondo wapuonj jowa niya oyo kik wabed joma yuagre pile ni wan imiyowa jotelo mokony. To kose mi jatelo mok kony, ang'o momiyo iyiere diriyo, ang'o momiyo ichako iyiere kendo ndalo mar otieng' mar adek. Ko en ng'ama ing'e maber niya onge ber miseneno representation e bunge pok inene kotimo ang'o ko owuok oko mondo gore no gana. Pok ineno chik moro amora mowuok niya ni nyarawila nokelo chik ni e bunge. Pok ineno chieng' mowacho niya oyo gima sirikal timo ni ok en gima ber. Kata mae waungo sirikal nikech gini dhi konyo ganda. Adwa ni mak parono gi kanyo wendi kapok akao pachi awacho ne tielo mar ariyo ni bende wabobedo kwa tudre kod jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Gie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa watudre kod jafwambo marwa George Aoko. Yaore George Aoko ichiwo nade county ma Mombasa kona ng'eni odiochieng' ma kawuono iluonwa weche motudore kod kedo kod math mamero ji e county ma Mombasa. Inyalo nyisowa ni intiere kanyo kinyi ma kawuono tang'o matin county ma Mombasa temo mar kedo koda math ma oko puodhi kata yedhe mamero ji Aoko. Erokamano ahinya awinjo maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma ntiere sani ntiere kama iluongo ni Majengo mano e od bura ma Mvita e kaunti ma Mombasa kuma antiere romo mokelo kanyakla jogo makedo gi wach yedhe mamero ji midendo ni mewa mano e od bura ma Mvita kaendi kaparo ni Majengo. Achiel kuom twak magitwakie matut en wach kedo gi wach yedhe mamero ji to chutho bang' tend kaunti ma Mombasa keto chik mager ne jogo maloko hand yedhe mamero ji kaachiel kod oboke mikoni itiyogo jene mathoth midendo ni mogo kaachiel kod mira. But kama ntiere ne adwa mana wuoyo gi moko kuom jotelo manie romo ma kamaendi ginyisowa ni to okang' ma kamae gikawo nang'o to ere lokruok magigeno ni idhi yudo kaluwore gi romo ma kama. Asante sana, karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu umuhimu wa kongamano hili ni nini na hasa kwa wakati huu ambapo serikali inajaribu kuweka vita za kupambana na utumizi wa dawa za kulevya. Anza. Shukran. Kwa majina ni Sheikh Mahmoud Abdullahi, ni kiongozi wa dini katika jiji la Mombasa. Leo tumekutana hapa viongozi wa dini tofauti, Waislamu na Wakristo. Kwanza ni kuhimiza kufahamisha zaidi yale madhara ambayo yako katika mgokaa na katika mirungi. Na tumeona kwamba kuna kemikali mbili ambazo kwamba ni hatari kwa mwanadamu ambazo pia ni marufuku ulimwengu mzima. Kwa hiyo tumekuwa hapa sisi kuweza kutoa msimamo wetu kama viongozi wa kidini katika haya madhara ya mgokaa na madhara ya miraa ambayo inaathiri vijana wetu. Kwa hiyo sisi tunataka serikali sio, kwanza tunampongeza gavana wetu wa Mombasa kuweza kuchukua msimamo juu ya jambo kama hili na tumwambie kwamba tuko nyuma yake ama tuko bega kwa bega kupigana na madhara kama haya au janga kama hili. Sisi tunataka atue ni mwenye kulipiga marufuku kabisa janga kama hili au mmea kama huu kuja katika Mombasa, na pia tunataka magavana wote katika Kenya nzima, kwa sababu ni madhara inawadhuru vijana ambao ndio tunawatarajia katika miaka inayokuja. Tumeelezewa kwamba hapa inaweza ikawamaliza mpaka nguvu za kiume kuweza kuzaa. Kwa hivyo ni kitu ni hatari. Tuomba serikali za county na serikali kuu ipige marufuku mmea kama huu kutumiwa na wanadamu ili tuweze kupata vizazi ambao kwao ni vizuri. Jambo lingine wanasema kwamba wao wanafaidika, lakini wanafaidika wao na huku kwingine wanaumiza watoto wetu. Kwa hiyo sisi tunataka msimamo wetu au madhumuni kwamba tutoe msimamo kwamba serikali kuu na serikali za kaunti zote zipige marufuku mti kama huu kutumiwa na wanadamu. Pengine kama shirika la mewa, labda utafiti wenu umeweza kubaini nini hasa kuhusiana na utumizi wa mihadarati na saa miongoni mwa vijana? Na je, unaona kama mkutano huu utakuwa na suluhu? Manake ufahamu wangu ni kwamba mmekuwa na mikutano kama hii, na je imeweza kuzaa matunda? Tunaamini kwamba kwa sababu tumekuwa mashirika wa dini zote ambazo tuko katika nchi yetu ya Kenya, kwa tunaamini kwamba sauti zetu kama wanadini
na wengine wote watungi mkono katika Kenya nzima kupiga marufuku jambo kama hili litatoa matunda. Na tumeona kwamba utafiti kuonesha kwamba ina madhara. Tumeona kwamba waliko katika potrizi kule karibu 75% wametumia mgoka, akili zao zimefetuka. Hii ni takwimu inafanya tangu mwaka jana. Je, na sasa vile mkoa imezidi, ina maana kwa imepanda. Kwa hiyo tumeona kwamba kila mahali ambapo kwamba wanawekwa vijana, madhara makubwa au akili tumepotea kwa sababu ya kutumia mgoka, na tumebewa kwa mgoka pia inaweza kuamaliza mpaka nguvu za kiume. Mwanzo kitumia anaona yuko sawa, lakini baadaye itamleta madhara. Kwa hivyo tunatarajia kwamba itatoa natija, kwa sababu viongozi wa kidini tumesimama, na lazima serikali isikize viongozi wa kidini kwa sababu ndio mti wa mgongo wa serikali. Tumeona mojawapo ya hatua ambazo serikali za kaunti zimechukua ni kama kuongeza ushuru kwa hizo miraa na magoka kama zinawasili katika kaunti ya Mombasa. Je, unaona kama hii ni suluhu? Hili kwa mwenetu si suluhu, kwa sababu tutaona kwamba itazidisha uhalifu, kwa sababu vijana hawana kazi na watataka kutumia. Kwa hiyo ikipandishiwa ushuru na wao watapandisha bei. Kwa hiyo bei ikipandishwa itakuwa watoto watafute namna yote kuweza kupata ajira au pesa kuweza kununua. Kwa hiyo utaona kwamba uhalifu utazidi, watu kuweza kupora vitu vyao na watu kuvunja maduka au watu kubwa ipanga usiku itazidi, kwa sababu waweze kupata ile kima ambacho kwamba kitawekwa waweze kununua. Kwa hiyo si suluhu ni kupiga marufuku jambo kama hili. Asante sana. Wacha tupate wayude jatelo machielo mar bende mochungne weche magdini wanjanito ento odwa wachnango. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu, je, unaona kama kongamano hili litakuwa na suluhu katika masuala ya utumizi wa mihadarati? Okay, nikianza kwanza naitwa Bishop Joseph Kamau wa kanisa la Christian Outreach Ministries Worldwide. Mimi ni Bishop wa Coast Region, na pia nafanya kazi na Coast Interfaith Council of Clerics, ambao ni shirika la viongozi wote wa dini katika eneo hili la Kenya, hasa Mombasa. So na nafikiri kongamano hii ina maana sana, hasa sisi viongozi wa dini tunapokuja kutangaza msimamo kwamba tumechoka na madawa za kulevya, tumechoka na miraa kwa sababu imeharibu vijana wetu. Na kwanza kulingana statistics tumegundua kwamba kumbe hata watoto wadogo kuanzia miaka 10 mpaka 17 wameanza kuingilia katika mambo ya madawa za kulevya. So tukiendelea hivi tutapoteza vijana wetu, tutakuwa hakuna vijana shuleni, tutakuwa hatuna vijana makanisa na misikitini, hata makazini kutakuwa hakuna vijana. Na unakuta through madawa za kulevya, hasa hizo mgokana nini ambayo inaathiri afya katika mili ya watoto wetu, uwe ndio sababu kubwa sana ya drop out katika mashule zetu. Vijana wetu wengi hawakuingia secondary, hawako hata katika chuo za anuai. Kwa sababu gani? Akili zao ziliharibiwa na madawa za kulevya. So Kenya kama hii kiendelea namna hii, tutakuwa kuna vijana, na kama hatuna vijana hatuna voters. Yeah. Ninapofahamu ni kwamba swala la mihadarati hasa katika kaunti ya Mombasa si jambo geni na limeweza kuzungumziwa kwa muda mrefu. Kuna mikakati ambayo imechukuliwa katika serikali zilizopita, serikali ya sasa, na nikana kwamba swala hili bado limesalia kuwa sugu. Suluhu ni nini? Suluhu ni kwamba chochote ambacho kinaharibu watu, maana si shida ambayo ya Kenya ipo ni kwamba tuko very much business minded. Tunafikiria tu mambo ya biashara. Kwa hivyo chochote ambapo kitaniletea pesa niko radhi kukiuza, hata kama kinaharibu watoto wa watu wengine. So tunastahili tuiangalie katika mtazamo huo, tuone kama biashara ya miraa na madawa za kulevya zinaathiri vijana, kwa nini tuendelee kuziuza? Kwa nini tuendelee kuzisupport? Kwa nini tuendelee kuzitax? Kwa sababu unapo tax kitu ni kama unakiruhusu kiendelee, hujamaliza. Kwa hivyo ni Kenya iondoe mambo ya tax, iseme hakuna haja ya miraa na mihadarati kuwepo katika nchi ya Kenya, ili watoto wetu wapone. Maana wakiendelea na business, at the end of the day watakosa voters, kwa sababu watakosa vijana. Yeah. Mbali na kongamano kama hili, labda jukumu lako kama kiongozi wa kidini unakabiliana vipi na swala kama hili, mbali na makongamano kama haya? Jukumu langu kama kiongozi wa dini ni kutoa mwelekeo na msimamo kwa taifa na kwa wakaaji wa Mombasa, kwamba ni vizuri tuzungumze na watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndio wataturithi kesho. Tukikosa kuzungumzia watoto,
maisha yao. Tutakosa vijana wa kesho, tutakosa wa kuturidhi kesho. Hata kama mimi kiongozi wa dini, jukumu langu kubwa sana ni kuzungumza na vijana, kuzungumza na wazazi na kuwaelimisha kuhusu madhara ya madawa za kulevya na miraa. Na katika dini pia hairuhusu ulevi wa aina yoyote, uwe wa pombe, uwe wa miraa, uwe nani, ulevi wowote dini hairuhusu. Na kama dini tunasimama na msimamo mmoja kwamba hatutaki miraa Mombasa, hatutaki madawa za kulevya Mombasa. Asante sana. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana makoko mtwak madhi nyime e kaunti ma Mombasa kuma twak mobagi en wach kedo gi dhi mamero ji kabende wanyalo paro ni nyoro jatend migawo mar arita mano Kithure Kindiki ne okoni ochiwo chik ni jotend arita manie kaunti ma Mombasa mar neno ni e thuolo mar jumbe adek mabiro girakore gi wach dhi mamero ji kendo jogo mitudo gi wach loko ohalano omaki kendo okawnegi okang' mowinjore. Ni Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Bende nyalo luonwa wach ma bende gavana e kaunti ma Mombasa mana Abdul Swamad Nasir nowacho mar mondo mi olor kuonde duto mag uso yedhe makamago bed mira kata mogoka mantiere alwora mar skunde kaka achiel kuom yore mag kedo kod tiyo kod yedhe mamero ji e kaunti ma Mombasa. Koni nyalo luonwa ndach wach makamano ine koseloro henni makamago to ng'at moyuda ibiro bed kikawo ne chika machalo nade. Med luonwa romo makamano wabro medo tudre kodi mar mondo mi ichiwnwa ler kotudore koda romo makamano e chewa manyien mamoko mag odiochienga makawuono. Nyakora Muge Jwang mano ne jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko. Adwa ni waduoge twak marwa okinyi makawuono to kapok waduogo wadhi mbele kod ngoyo mbaka kod welo mantiere gode studio. Adwaro mar mondo mi awinjane kaka jodak e kaunti ma Siaya noloso kotudore kod thuon wacha mwatwak e studio okinyi makawuono mar jod bura gilwoko jopiny kosango matimore. We awinjane kaka jo Siaya noloso. Iluongo ni Jacob Omondi Owuor, jakom mar bunge la wananchi ma Siaya. Chal ka gima wabunge moko nene ok otiyo kod pachgi kata kod ratiro margi mondo mi gigol pachgi wach manene giwuoye, nikech kalure kod maling'ling makoro wuok bang'e kane gisegolo pachgi, wayudo nok ne gigolo pachgi kaka pachgi to ne gitiyo kod paro moko mag jomachielo kata mag abavu maggi. Omiyo ok ne gitiyo kod ratiro margi mar tich monego bed ni gitiyo. Atiuso diamba dala atiyo minista mar transport kai. Ago nyasa erokamano. Thuolo ma wadwa kawo en thuolo mar kwedo weche maricho mosetimore kuma dier bunge masani kirango bunge machon to nitie pogruok malach. Bunge tiyo ibo anda chik momigi to chike manomigi ni gitiyo go. Nitie bunge e kuma nikonyo ga japiny nyaka nene makata kopono gimoro rach to kama dhi bunge tirul out mano gima ok nyalre. Tirul out mano gima dukon japiny mane oyieri kata iri bunge kacha. Kode miyo wan kaluto kod gik masebedo kwa neno kata katimore bunge nitie weakness mang'eny mwaneno katimore. Iluonga ni Polo Nyiego Kech, ani jagoro ma bunge la wananchi Siaya County. Adwa ni mondo awach matin kabisa kaluwore kod weche mag wabunge magwa mane wayiero mondo dhi represent wa od bura mamalo. An kaka jabunge la wananchi kendo kaka jagoro ma bunge wakawo opinion mang'eny mag ji e bunge la wananchi kae mo kuonde mang'eny. To ka iwinjo opinion mag ji tiwinjo ka japiny ywak kabisa ni wabunge magwa manene wayiero ok serve interest magwa. Wabunge magwa mane wayiero koripo bed ni iluongo ni area MPs, oripo bed ni iluongo gi representative mag corruption, gin gichung' ni jo corruption. In fact okoripo luongi ni wabunge mag area members, oripo luongi ni representatives mag jo mbadhi. Nikech kane wayiero gi mondo mi gidhi represent wa kaka wananchi e bunge to ne gidonjo kacha kod sanitizers yofukgi. Gin gidhi kacha to gi sanitize richo, gidhi kacha to gi sanitize. Gikawo tij Yesu Kristo ma puodho joricho. To wan ok ni wayiero gi mondo mi gidhi gipuodh joricho e od bura.
Mago gin paro ma jodaka e weche mag Siaya. Giseyo jod bura matamra gi nono ni jod bura ok osebedo ka chwalo dwach jopiny e od bura kati. Winjo kaka giloso kanyo, mago gin paro mag jodaka e kaunti ma Siaya mane jofwambo magwa mantiere Siaya okawonwa okinyi ma kawuono. Kapok ne wadhi e kaunti ma Mombasa, bende kapok ne wawinjo paro mar jodaka e kaunti ma Siaya. Wendi, in bende pok ichwalo pachi. Nyaka sani wanyalo wacho ni ang'o matimore e od bura. Nyalo bedo ni jod bura gi koseyiergi ba gidhi od bura kacha, giluoro party manomiyo gi otiko momiyo oyiergi kaka jod bura, koso nego bed ni giluor ni yako ka chwalo dwach jopiny to kadhi tielo mar ariyo ka manyo mbulu to jopiny ok bi yiera. Nikech thothne wanyalo wacho ni nyaka sani koro giluoro mana party, ni party ok bi migi otiko kendo. Jopiny bende sani koro yiero mana ji kaluore kod party, kose jopiny koro bende onego bed ni riekore. Mondo luoro mwaneno mantiere od bura kikalakala gige sirikal mok ong'i dwaro mar jopiny kik wane kinde mabiro mbele. Makosa mwasetimo kaka jopiny, wiwa wil piyo. Wiwa wil piyo ma igni 3 moko mabiro mbele ka. By the time koro wadhi yiero kendo, wiwa dhi wil gi gik mineno wayuago kawuono ni. To ndalo yiero gima timore Kenya ka, nitie role ma political party play. Ten role maduong' sana. Emomiyo ineno ka ng'at ma chung' independent kar kende to gi ng'at ma chung' gi party. Ng'at man gi party cha en gi upper hand. Nikech mokwongo party cha odhi konyi la manyo kura. Alafu Kenya ka nitie kaka parties gi ground. Nitie kaka gimakore. Iyudo ka ground ka en ODM, wan jo ODM. Koro ng'at ma ODM bo kelonwa no ema wadhigo. Mano gima timore. Ka wan jo Jubilee, ng'at ma Jubilee bo kelonwa no ema wadhigo. Koro yudo ka role ma chama timo mondo ng'ato odhie od bura kachacha duong'. Omiyo samoro koro chune, oneno ni chune mondo odhi otim obet loyal gi gima side no wacho. Ka en Azimio kata ka en Kenya Kwanza. Odhi to mondo obet loyal nikech kok otimo kamano to oneno ni kata ka gidok jopiny to gibo yudo ng'at moro to en modhi dhi elal. To wach mar jopiny bedo gi tero jogo en gima wanyalo timo. But koro wan gi mibadhi nyaka wach manyo kura, wach mar yiero gi. Otimo mibadhi te wach from the word goes. Sama gitimo campaigns pesa ma gisiloso sani gi ema gidhi duogo to gikelo ne jopiny. To jopiny be wambe wasiketo pesa mbele siasa ka ni kionge pesa kok imiya pesa taneno ni okin ng'at manya yiero. Koro en siasa mosebedo gi mibadhi mang'eny. Kata wan saman gi opportunity wapo bedo gi jomoko ma bodwaro ng'eyo ni sitimo nang'o, ipango timo nang'o, ichung' ne ang'o. Very few people madhi neno siasa kamano. Tibo yudo ka very few people gidhi lose. Nikech majority oseketh gi pesa, majority gisidhi gi party, gima party wacho, majority ok gi think wigi osewil ni jok ma biro uso sera gi ne gitimo ABC. Koro en makosa ma wan jopiny watimo. Ten gima wang'eyo ni usama wadhi go kura cha ng'ini in kendi sami dhi luto mburu cha in kendi. Monego beni ukwan jok ma wigi ler to wadwaro adier ni wadwaro lokruok. Ok inyal nuoyo mistake tinuoye through kura. Koro en mistake ma wan wuon watimo. Ok ni omawa kata no ok wanyal timo. Wan wuon wan gi powers go to powers go okete katiba ma ko wan timo the right thing. To kata parties, many parties sama before election to gitimo ga nominations. Koro sa kar nominations ka maji bire mang'eny to giwacho ni ana dwaro ticket wach ni mar ODM. Koro kanye monego beni uchagua candidate, ung'iyo candidate mane gi ratiro ma ing'eyo, I believe ni ng'at ma dhi representa. Mondo koro kosekalo nomination to sama party okelo nago tawacho ni ayiere kuom ji mang'eny ma dwaro ticket ni. Koro nego beni kar nomination kacha is very critical. To koro issue mawuok marach kendo kar nomination mibadhi kendo kar nomination ka.
jok mantie aluoka mang'eny ng'eni koro ka koro wan gi aluoka mang'eny je luokore od bura je luokore kar party nomination left right center koro en gima rach nikech en gima nitie ratiro ni en fair en gima fair and just to kar nomination kae wadhi yiero candidate maber mondo koro party okelnwa ng'at ma wayiero. Aya adwa ni wawinj ane kendo kaka jodak e kaunti ma Kisumu nogolo pachgi kotudore kod thuon wacha ma watwake okinyi ma kawuono. Wawinj ane mondi. Koro wach mjumbe mara ng'enygi sani neno mana ka wechegi ema giketo mbele, jopiny giketo tenge. Koro ok ang'eyo ni pod girito 5 years alafu giduog mondo wamigi kura mane moko ng'eyo nikech sani gik mang'eny monego gitim giweyo timo. Ok ang'eyo ni gin kany kata mara ok ang'eyo ni sani en kany. Okay, nitiere seche ma ginya wuoyo nikech nitiere gik manego gilosi. Kaka for example kaka YCDF gang'o mano to nego bed ni gibedo piny to giwacho. Koro ntiere okanya wacho ni seche moko ok giwuo, seche moko ntie gik ma giwacho ma important manyalo konyo nikech sama dwaro basari to mjumbe na biro nitiere kaka gikonyo to ntie seche moko mabe ok gikonyo. Chunywa neno malit ahinya kaka japiny mago kura. Kwaneno kaka jotelo timo rekod walit ni kanyaka nye pi dare ji gi wach ma pini wan kaka manyando en ga history ma en iya kam iya gos ma en NP madaro ji pile ka pile to asa ok nya yudore to pesa to nitie ma disaster pesa gi utero gi ga kanye pesa ma disaster ne en utere ga kanye ang'o mutima upugo ga kod ongede gi michele go oganda beno oganda michwako gi magadi manyaka ne ochak chwake gi magadi ok chiegi we upimo wijo piny gi weche manonogo. Ngi nyinga Nelson Odire. I'm the founder chairman of Kisumu County Boda Cooperative Union. Adwa na wach ni wabunge wa oseduoko wachien kuom chung'nwa kaka jopiny nikech pok waseneno kama wajumbe luonge forum mar jopiny mondo gipenjwa paro ma wan kaka jopiny ma digiterwa parliament. Mara chielo wan kaka jo boda wasebedo kwa gombo ni mondo boda obed declare kaka sector in Kenya to ma wabunge otamore ketonwa gisiko bende boda chandre boda nego kony to minyalo konywago en kadipo ni wabunge wa oketo ni boda bende na sector kaka matatu mondo wan bende gonwa budget gi sirikal makata kako wagolo zuru ne sirikal to wambe pesa maduogonwa kaka manyalo gerowa. Mokwongo wan giluonga ni John Otieno Dero ajaka no machega. Koro gima daero wacho e wach politics madhi mbele ni uneka flats nyo biro mapek to ka flats nyo biro to wan gi jotelo kende county ka kata national government wan gi moro disaster cash ni en pesa monego beni konyo jopiny seche ma jopiny nigi tabu tinwango ni pesa ni sama koro wan gi tabu ute mang'eny manyodhi classes nyolwar piny o nderi mang'eny okethore tinwango ni MPs kata senator kata governors jogi olinga to jopiny inyore to jopiny gi mono kawo time gi kadhi riedo mondo miomi gi ombulu ke jopiny wano kwa fuo ngeni wan ubedo ka watchdogs wang'iyo jowa gi proper makao gitimo nwa gima ne wayiero gi to onge this time round kwa bi yiero gi. Maji ilienda na ile seeds zilikuwa zimepandwa. Unapata kama wabunge wenyewe kweli wameenda huku, nasikia mambo kwamba wamepewa mlungula au wanakula hongo kwamba wasaidie ule waziri, na ili hali wale farmers ambapo ni raia wa kawaida walitumia pesa kununua mbolea hawatapata mavuno, na sisi tulichagua wabunge kwamba waende walete change. Sasa wabunge wetu hatuwezi tukasema kwamba wanafanya kazi au wanafanyia tumbo zao na marafiki zao na sangwenya. Awuoro mago paro mag jodak e kaunti ma Kisumu kotudore koda thuon wach matwak e studio kinyi ma kawuono jod bura luoko jopiny recho ane wadong kod thuolo matin ahinya to tiko twak mar kinyi ma kawuono. Wang'eni wantiere kod 3 arms of government, wantiere kod executive, legislature kod judiciary. Sani wawuoyo kotudore kod wechego mag legislature kuma wayude ni od bura luar buo legislature kanyo. Wang'eni nyaka sani wasebedo kod od bura ma en od bura mar 13 ma wantiere gode pacho kae. Kwang'iyo historia mar piny Kenya bende wasebede kuma koro ni od bura ochung' kende. Jod bura go ging'iyo dwaro mar jopinya ma ok ni kinde duto
gisumo paro ni party leader wacho kama akia ni party jatend piny wacho kama ni koro wadhi kama bende wasechope kata wasebedo kod thuolo moro ma ginketo mbele maslahi mar jopiny kosa ng'o monego bed ni timo mondo wane ni legislature bedo independent kaka dwarore ma ok ni giberore ne jatelo kata jatend party moro. Mago, I think mano setimre. Kwangi, I think it was the 11th parliament mar jakoyo gini. Mineno ka ng'ato wuok no gore ne jopiny. Ndalo mane, yes, nitie party position, gini opposition, tiyudo ka ng'ato weche ma owacho kaka jaod bura, gin weche magero oganda. Ma kata party that time, of course, is still ODM, kao paro mar mbunge no, koro bet part of their recommendation. Ineno, nikech owuok oko gik mowacho e dhoge gi gik motimo lingana. To konyiso ni seche miwuok oko makati wacho ni aoyo bill ni ok ber. To koro igori gi jakom kata igori gi ODM. Onego wang'i gik moko in totality. Emomiyo seche moluong kata ji in the PG, especially wabunge magwa, wacho kanyo ni kate ma idhi chiwe pachi, mamiyo koro seche ma ibando wuok oko kaka wabunge ma opposition. To position mukao en position magero oganda to konyo government. Ineno, kikwa bedura bedani koro wambene wan opposition, koro wagoya sirikal. To kinde duti neno kata kawuono, ibo winjo ka un gi report gi jo Azimio no meet, keno paro mwawacho gin paro monego bednia sirikal ng'iyo matut ni bende wanyalo loko pachwa e weche mane kato kag mane wasekao nikech jopiny nere ni hinyre gi gik mwatimo. Onge richo kata kawuono ni wabunge moyier chako tiyo matek ne jopiny manoyierogi. Oko wach ni seche miwuok oko kacha nikech kaka nyamera mo Busia mane ochung' oko to wacho ni oyo an udwa miya pesa an ok adwa. Onge gima ne mone kao pesa to linga nikech after all kata owuoyo kata ok owuoyo to linturi to ne idhi puodhi nikech gin joma tino nade gin joma nok. To seche moko ibi chunga inyalo wacho kara ni jobunge kineno the other time about 140 something of them agreed ni linturi mondo tima 149 mondo linturi ogwe oko. Tiyudo ni onge ng'ama nochung' seche mani ikao select committee mo wacho ni oyo senator the speaker jomiyierogi gin joma no wacho ni linturi kik timang'o kik dhi oko. Ang'o mamne mono gi e bunge kacha chako wacho ni oyo nikech 149 more than jomokwer wawach ni wan bende emoyiero joma timo nade joma madhi chiko itgi e wachni mogik an katieko tawach kama ni sani wan go opportunity e gimiluongo ni finance bill 2024. King'iyo the finance bill, the positions part of it, the articles mwaseng'iyo tibo yudo ka ng'enyne en bill madhi hinyo oganda mana hinya. To Kenya pok wachopo kamoro mwanyalo wacho ni wan waberre ki pesa ma we can afford everything. Majority of taxpayers gin the middle income earners. To seche ma continue to overburden them, you reduce what kizungu wacho ni disposable income. Mateni okodhi nyalo chulo ne nyathine school fees, okodhi nyalo keto kata mtokano e fuel nikech everything itemo mondo you overburden pache gi tax. Omiyo akwayo wabunge wa nikech waseneno a president was set last year mane okel finance bill 2023 for public participation ni ng'eny ji to nokwer ni okwadwar chikegi to pod nokalo kanye e bunge. Omiyo even though wan gi minority bende wanyalo winje duon gi ka giwuok oko kachakre gi minority leader marwa Honorable Pio Wandayi ko wuok mo lobby ji en bende nikech tije en lobbying ji. We also have our way manyalo kelo jowa kamoro achiel mowacho ni oyo mae position marwa kendo waneno kar wajumbe waduto ochung' kar tiendgi ka giwacho ni oyo kata watin sani e parliament to mae position wani wan wadhi goyo no ne finance bill nikech en bill madhi timang'o madhi hinyo oganda. Omiyo en kwayo mara ni seche ma finance bill okelnwa wan bende kik wawacha niya oyo kata wawuoyo to onge ng'ama dhi winjo. Wawacha wechewa jwachiw pachwa kaka jopiny mondo sirikal ong'e ni kata gidhi kale
to mae kaka jopiny otimre nade e kaka jopiny Ero kama na inyalo Richolo Molo Suba Churchill wach ni mogik thuolo marwe morume bonyere 30 recho sekao thuolo te. Thuolo mara mogik adwa wacho kama. Gik mwatimore gi onego bed puonj ne jopiny. Ni kik wabedo gi ilo gi pesa moko mathindo thindo ma josiasa chiwo. Ndalo moko nitie mbunge moro Kaluo kucho mane wacho ni chuth ber. Ni komi siling 20 to tieko kodi. Kendo irite higni 5 nikech nosetieko kodi chuth. Wawe wach chuth ber mondo wang'i jogo ma party osego kogno. Wambe kaka wan jopiny wang'e jok mwayierogi wagogi kogno mondo jogo mwatere lejiko obed jogo manyalo chung' ne ratiro mag oganda. Ero kama na inya Suba Churchill Wendi wach ni mogik ka watieko. Anya tieko ka anyiso oganda ma jo Kenya ni wan kaka jopiny wan mwatero jo od bura e parliament. Koro wan gi uwezo mar timo gima onego tim. Koro sama imiyo wa opportunity mondo wadhi wago ombulu sama gibiro irwa to giuso sera margi wabed joma wigi ler. Alafu wadwa ni wagni koro wachak recalling igni 5 mane idhi kucho ang'o mane sitimo to mane gini inyowa to ni wache ang'o. Koro onego wadwa keep records wachak track mondo ka gibiro to gilerno wabed jok ma wang'i accountability mondo kik wachak wanuo mistake mosik wanuoyo. Koro wabed jok ma wigi oyawre, jok ma dwaro lokruok to lokruok ni wan mwanya kelo ok gin wan mwatero gi kuro. Koro wakel lokruok gi wan wegi watim gima onego bed watimo e yo maler. Koro kamano kaka nyalo wacho katieko. Ero kama na inya Wendi Aura Richolo Molo kaachiel kod Suba Churchill kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak makama geno ni nyaka sani koro jod bura biro temo mar mondo mi gichwalane paro mabiro konyo jopiny kalore ni jopiny ema kinde duto gin joluto ombulu mayiero jotelo mopogore opogore madhi chung' e logi ahinya to jod bura kacha. Jod bura onego bed ni ng'iyo kata keto ong'ala manyime gigo mabiro bero ngima jopiny mar mondo mi e kinde yiero machielo jopiny nyalo wacho ka koro ging'iyo rekod ni nitiyo yo makare nikelonwa dongruok achiel 2 3 kata kamano e od bura kacha bende ni i-represent wa maber mane mabomiyo seche moko japiny yieri kendo. Kata kamano Nyakwara Mugia Jwangi kanyo wachopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono elo jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ni yo makare mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao mano wantiere godo odiochieng' ma kawuono wagonu erokamano ahinya director marwa mar odiochieng' ma kawuono Bob Wafula wantiere kanyo kod ng'ama ntiere TX mano Christabel wantiere kod Rosie graphics kanyo kaachiel kod Nathan Jamak Duola kaachiel kod Lewis Giliza mano wantiere gode kamera wagonu erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne Nyakwara Mugia Jwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.